Machiegni nyakoro mag jwang'o yawre kamoro amora ma ntiere kodi kachiel kachiel mano ka wan kodi kae chenro mar upiny osechaka yanga okinyi ma kawuono intiere ndara intiere apaya idhi kama chalo nade wadani arwakiri machiegni odiochieng' ma kawuono wadago kodi mbaka kendo wago mbaka kod mago bende mag jopuonj gigo mag sebedo kacha ka gikadhe midhiero machalo nade sikunde odiochieng' ma kawuono bende nyakoro mag jwang'o ntiere kod morni mar wadabedo kae ka watwa kachiel kachiel kod mano ma bende ni achiel kuom jopuonje mantiere pacho kama odiochieng' ma kawuono bende ntiere kaunti ma Mombasa midhiero mag sikunde gin mage jopuonj madongo osebedo kacha ka ywak ni omenda bende tin omenda miore sikunde ma bende ok rom omenda monego bed ni ikete wi japuonjre ka japuonjre mano midendo kanyo ni wechegi mag capitation nyathi sikul ka nyathi sikul onego bed ni yudo pesa di to pek mantiere sikunde gin mage kawuono wada winje to wada winjo kuom jolony weche mag somo wada winje kuom manager mar sikul ma bende en japuonj maduong' e sikul ma bende otelo ne jopuonje madongo mamoko mondo konwa ni midhiero wagi ma sikunde kadhe nyocha nyakura moga jwang' sikunde ne odhi after kata midterm wachore ni mae nobiro kinde machon ahinya kae kinde ma wantiere kar kae wada yudo thuolo mondo mi watwa kod japuonj ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono mano japuonj Pinto Edward Arum nyakura moga jwang' otudore kodwa kowuok e kaunti ma Mombasa en japuonj maduong' e sikul no mano mar Lambwe Secondary School ma yudore kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono en bende en japuonj kata en jakom mano mar Kesha riwruok mag jotend sikunde kata principals kata heads mag sikunde mago kumopogore opogore mago mantiere kaunti ma Homa Bay tainya e sub county no mano Mambita odiochieng' ma kawuono wantiere kod achiel kachiel koduoko kanyo e kaunti ma Mombasa amosino yawre ahinya japuonj kama intiere kanyo e kaunti ma Mombasa machiegni rupiny e Ramogi TV okinyi ma kawuono arwaki ni ibed kodwa etwa kawuono machiegni erokamano jaduong' kuom rwaka mondo watwa gi jokanyanam e weche mag somo erokamano ahinya kuom kete kar kae nitie sigana moro madani wawinjane motelo ne kata chako twak odiochieng' ma kawuono mondo mi ang' ikonwa ni achiedh nade maponono sikunde kadhe nyaka sani romo ma osebed kacha ka ibago e kaunti ma Mombasa ma bende yuoro kar kanyo ang' ikonwa ni maling'ling mantiere kanyo kar kanyo muselos nyaka sani gin mage kata toka jatend migawo bende osebiro kar kacha nyakwara moge jwang' sani koro yienwa mondo mwawinj sigana ni mokel kanyo koda nyaoda Judith Omondi mondo mwawinjane chal mar wach mano sigana mantiere wiye kanyo kata motelo ne mano nyakora moge jwang' wanyawinjo sigana mano ma losno kod jofwambo wacho ni weche mag somo gi gibiro kacha opogi Sifros Kena nolosona sigana moro kotenore kod chenro mopogore opogore mag sikunde Judith Omondi bende nolosona sigana moro koro ma wawinj sani bende ang' wayudo ne thuolo mar winjane sigana ni kaka en jopuonj kod jokanyo mamoko odhi nyime kod twak ewi bero chenro mag somo e romo ma jotend jopuonj mag sekondar ma Obagi Mombasa. Achiel kuom weche ma osekelo mbaka en okang' mar piny owacho kumo chenro mar daro jopuonjre mag sekondar kitere skunde mamoko e kor tam. Jonyuol ogolo pachgi ewi wachno ka moko kuom gidwaro mondo piny owacho owenegi thuolo mar daro jopuonjre sama gidwaro. Giwe jonyuol thuolo ni ka dipo ni janyuol ofil ni skul ma nyathi some nyathi ok nyadhi mbele gi somo nikech pek mar ngima mantie ma waduto te wang'eyo. Giwe transfer mondo mi otim ne janyuol ka dwa ni nyathino dok kata na dala kuma machiegni gi dala monyalo tho wawe mondo mi gino tim an gino kumora nikech koro wanyalo wuonde kata matin ni koro sani kaka koro chumi oidho ni kaka no se financial bill no se bedo past koro ngima ma town oinga kata oingo owetena matindo koro ka aduoko gi koro tam mokongo rumo koro adwani mondo gidog gisom dala kama maisha koro ngima koro bedie ginyaka yudo alot moro mowuok e puodho koni one town kana kwa nyiewe ine wuon nyathi dak mi nyathi ne mitiyo ine daily bread ngima ni olal iduoki dala bagra sidhi iki nyathino dhi dong gi ng'ae skul kuno maborite koro nitiere gik moko magara kaka jo expert mag Ministry of Education maka gitimo nyaka gikaw pach jopiny. Moko kuom jonyuol ywak ni gidaro jopuonjre kaluwore kod weche masik muoch apoya nono kendo chunogi mar golo jopuonjre ka gitere skunde mamoko. Dhano tho, dhano tich rumo negi, dhano koso tich, kuonde ma ji tie riembe ji
nyithi jogi duto te karibu gin 65% or 55% gidwa bedo dhoudi. Udwa nyithindo donje kuoto donje nyasore to donje chode. Sirikal konyuru jopiny. Samoro ifwenyo ni nyathini e kor tam ifwenyo ni nyathi performance ma nyathi odok chien. Tifeel ni dwa transfer to another school. But koro ineno pek be kaluwore gi chik moketi ni ok oyie ni mondo iloke. Koro dishono ni iwewa nyathi kanyo even though performance ne pod gibedo dismal. Jagoro maduong' mar Kupeta Kelo Misori wacho ni thoth jonyuol osebedo katiyo marach gi thuolo mar daro jopuonjre sama gidwaro gima osechocho chenro mag somo. Iyudo ka ng'ato chako skul first term somo kata 2 months to ka term no pok orumo to odwa dhi e skul moro ochako some 1 to 1 kata 2 months then ochako dhi another school nikech freedom momigi mondo gi abuse ko process mag transfers mag somo. Kata kamano Misori wacho ni nitiere jonyuol moko mibiro yienegi daro jopuonjre kor tam kaluwore kod pek mar gimomiyo idarogi. Nitiere exceptions moko manyalo timore, for example ka parents otho to ne gidak e town koro onge ng'ama dagi nyathino, koro mano endo gin gik ma the law kata policy ok nyal tamo mondo nyathi obed transferred. To ka ber to nego bed nyathi tieko higa mondo ka osetieko higa ni to kodonjo skul machielo to koro some en gima nyalo bedo followed. Director mar somo mag sekondar Paul Kibet nyowacho ni daro jopuonjre kor tam chocho chenro mag piny owacho mag chiwo omenda mag somo ne jopuonjre e saa mowinjore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jagoro moge joang mano sigana mokel kan kod Simfros Okinda. Arama na dhi achiel kachiel japuonj Arum aero kamano kuom keto Ramogi TV okinyi ma kawuono kendo mana kama dalo chako midhiero mopogore opogore ma sikunde bende osebedo kanyo kakadhe odiochieng' ma kawuono oda mana mondo mi wawinj ane ni chal mar wach to en mane kowuok kuomi achiel kachiel. Weche mag daro jopuonjre e sikul e kinde ma ji ochopo e midterm kata katam pok orumo kaluwore kod lokruoge mopogore opogore en paro mane wasumo odiochieng' manyoro kuom jopiny kendo wawinjo nyaka kuom jolony mag somo kendo jotelo mag jopuonje ka winjo kanya Kelo Misori bende koloso chal mar wach en gamane en ang'o manyalo miyo ga jopuonjre odare sikunde gi jonyuolgi mano ka gichopo mana e kor tam to kelo midhiero machalo nade ne sikunde machiegni. Erokamano wadwa kendo agoyo erokamano ni onagi koro golo pachgi e weche motenore kod somo. Adwa ni waduto wang'e ni wan kaka joluo thoth efforts ma wan godo kete somo ma joluo chamo kiwuothe gwenge wago iyudo kata kama odhi mabati nitiere nono tibiro yudo ni nitie nyathi mane odhi sikul. Koro miyo somo wamiyo pek mang'eny. Wach ma jonyuol go wuoye mar transferring nyithindo e kor higa gigolo pachgi to wan kaka jotend schools kendo Ministry of Education mae kaka wanene en ni school ka school nigi plan. Ing'eyo ni ka higa chakore to in gi nyithindo adi to ibiro dwaro chiemo maromo nade, ibiro dwaro buge maromo nade, ibiro dwaro gik machalo nade ma nyithindo dhi tiyo godo earlier. Sani watimo budget dwe mar 6 makawo higa mangima. Koro nitie itimo budget kaluwore gi nyithindo ma intiere go. Then wa engage joma supply wa gigo. Koro gin ging'eyo ni ka higa no chakore to gikelo gi quantity maromo kama. Now ichako gi nyithindo mang'eny kendo ise engage suppliers kelo gik moko. Then diere kanyo nyithindo moko wuok. Ineno ka wadhi bagni kaka schools. Koro momiyo nikech watimo planning, ministry insist ni transfer timo end of the year. Koro ka wachako higa manyien to wang'e clearly ni higa manyien an gi nyithindo makama to makawo bedo transferred makama oduogo odonjo skunda koro an gi kama koro planda nyaka tim kama. Mae gima Ministry of Education wacho kendo en kod tiende nikech kata dalani itedo chiemo moromo gi nyithindo ma ing'eyo ni irundo mogo king'eyo ni an gi nyithindo madhi chiemo marom kama. Mane gima watimo. Omiyo kaka jaduong' Misori wuoyo no en right kendo kaka minister wacho kata kanyo wacho nyoro